Gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o otayo romo e kinde jotelo ka gitwak ewi yore mag duoko kwee tong ma Sondu. Romo no luwo tulo manyomuoch tich adek otieno e tong'no ka oganda moko noyudo hinyruok kama ne gwandruok muoch e kind dhoudi ariyo modak e kiew mag kauntis ma Kericho gi Kisumu. Duol mochung' ne riwo wi oganda pachoka NCIC okwedo monj makamano. As a person coming from that area, I know that the security are dealing and governor is dealing already. We want to ask the leadership of the county of Kericho to emulate what Governor Nyong'o has done today and call their people to order. There is completely no need why we should kill each other because we have lived peacefully in the past. It's not only talks that's going to stop the deaths that are occurring in these skirmishes. We need action. We need the killings to stop. Beyond those meetings, those killings must stop. We've seen who the victims are and what they died of. Shots from poisonous arrows. And that directly indicates which side is the aggressor. Our lives matter and we do not want to see any more of our people dying. Nyima kwagi ni mondo gibet piny mane ginyisa ni gisechako bet piny kendo nyegi luongo jotelo mag siasa kaka Lumo Bwade gi magi losogo magi winjore ni kudo kuyo nego bejiro kuom hawi marach kata ka mago nyose dhi nyime to pod thagruok odhi nyime ma jowa mang'eny chiegni jauchiel mochuoga sere moko sekel Ramogi ogi godinga teaching a referral hospital kaeri kendo ka kendo biro dok kuro manda ne are gima dhi nyime. Omiyo wakwayo sirikal maduong' ni ok ber ka ng'ato matiyo na rita kwe owe position achiel aming'a ahinya samano ineno ni koro en gi gombo moko ma ok oluwre gi tije. Duol mochung' ne riwo wi oganda